500,000 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga star 487 star 3 hash. Chagua Jipange na Viusasa. John Junior kod BV Band biro chwako budho nyaka che. Jipe raha mwenyewe, maisha mafupi. Jolendo magi mag Ramogi TV mawero bende biro betie. Mae kik bai. The Garden Bondo, Kapio Junction, Samachon. Nyakoro Mgajwang' en thuolo mabende koro sa asaya kochakre sani piny Kenya geto winjo koya kuom jatend piny Kenya mar abich Dr. William Ruto higa achiel nyaka nokaw telo mar piny Kenya kata jatend piny Kenya mar abich. En twak mare mokwongo ka bende koro igeto ni twak no dhi chakore sa asaya kochakre sani e od bura mamalo. Jafwambo marwa Chris Owino go tach kayo Nyakwar Mgajwang' kaka asenyisi mokwongo ni Chris Owino nitiere kanyo kendo ang' nonyiswa gigo madhi mbele e od bura achiel kachiel ka bende thuolo machuok mokalo waneno ka jotelo mopogore opogore osechako donjo e od bura mano mar ikruok ne twak ma jatend piny Kenya William Ruto. Arita nitiere kanyo makare Nyakwar Mgajwang' ma gin moko kuom jogo mabende ng'iyo wechego mag arita. Obila omako lai kanyo ka bende en achiel kuom weche kaka irwako jatend piny e od bura kanyo. Ineno ka gipangore kanyo gi lepgi mar okwere kendo girito mondo gichiw luor makare ne jatend piny Kenya William Ruto e seche ma bende koro dhi donjo achiel kachiel e od bura mondo mi ochiw twak mare kaka jatend piny Kenya mar abich. Thuolo mokwongo mochiwe twak ma kama nyaka nokaw telo kaka jatend piny Kenya mar abich, omiyo waketo wang'wa mondo mi ang' wane ni tang'o gini modhi wacho. Par ni ma en twak mare ma bende koro oganda jo Kenya nitiere kod to ka bende odhi wuoyo e wechego motenore kod pek mar ngima mosebedo wich bar ne thoth oganda jo Kenya. Nengo mar gik moko osebedo mana kamedore. Nengo mauta bende osebedo mana kamedore ka bende thuolo machuok mokalo nowinjo kanyo ka olandi ni onyalo dhi nyaka siling 300 Nyakwar Mgajwang'. Ma en ataro mar singo mane ochiw gi jatend piny Kenya William Ruto e kinde manotimo campaigns e pacho kae ka bende notiso campaign mare bottom up. Nowacho ni jogo ma bende yuto gi ni piny kata jogo modak e ngima mang'aw e yor omenda dhi yudo thuolo mar dhi malo. Kata kamano chal ka gima ma ok e kaka weche chalo nimar gino mabende timore sani en ataro mar chike kata singo manomiyo oganda jo Kenya thuolo machuok kende koya sani jatend piny Kenya William Ruto dhi wuok e kar jot mare ma jatend piny kanyo ka bende omol mos kochomo od bura Nyakwar Mgajwang'. Mano kanyo en arita mager ka bende obila osemako mos kanyo. Giseikore yo makare mar neno ni girwako jatend piny Kenya William Ruto kata mana en achiel kuom chenro miketo mag rwako jatend piny e seche ma bende koro odhi chiwo twak machal kamano. Par ni bende wechego ma bende chando oganda jo Kenya gin weche motenore kod arita. Geno en ni arita ma pacho ka bende idhi goye mbaka. Nyalo paro ka alwora ma Hoho mar Okak osebedo ka nitiere kod wechego mag arita kwe kendo osebedo kitimo monj gi jo maundu mosebedo ka kwalo nyaka jamni ka bende ngima osebedo ka iwito ka nitiere oganda mosebedo ka wito ngimagi ka jonjorego osebedo bende ka dhi mbele gi monjo gwenge ma kamago. En geno ni bende odhi goyo mbaka gi jo Kenya kendo odhi wuoyo ewi wechego motenore kod arita Nyakwar Mgajwang'. Ka bende inyalo paro ni moko kuom monj ma kamagi osebedo katimore e Hoho mar Okak nyaka odiochieng'no mane jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ne nitiere e gwenge mag Hoho mar Okak. Omiyo paro medo bedo nyuolore mopogore opogore kotenore kod weche mag arita ma bende timore e kinde ma bende koro Piny Kenya ntiere kod chenro mar tero obila moko mag piny Kenya piny mar Haiti kaka yor dhi nyayo kwe kono. Ka bende oganda jo Kenya to penjre ni ka pacho kae ema pod nitiere kod ng'ikruok e wechego mag arita, to gineno ka gima koro ka obila golo kae kapok olos weche ma pacho ka chalo ka gima en gino modhi ataro mar dwaro margi. Omiyo wadhi winjo gino ma jatend piny Kenya dhi wacho ewi wechego mag arita. Kinde ma bende koro hoho mar Okak gi gwenge ma Baringo osebedo kod monj mitimo gi jonjore gi jokuo jamni, ka bende kinde ma gikwalo jamni to oganda moko wito nyaka ngimagi. Mago gin pichni achiel kachiel ka oyae od bura Nyakwara Mgajwang' arita oket makare ka irito jatend piny Kenya William Ruto mondo mi odonji e od bura kanyo kama bende odhi chiwe twak mare mokwongo kaka jatend piny Kenya mar abich. Higa achiel nyaka nokaw telo. Wadhi winjo gigo ma bende odhi nyisowa ahinya kotenore kod wechego mag pek mar ngima, uchumi ma thur kae, wechego mag arita, wechego mag somo bende Nyakwara Mgajwang' mabiro seche ma bende koro penj maduong' mano mar KCSE dhi mbele thur kae. Jopuonjre dhi mbele gi timo penjgo, kata kamano inyalo paro ni omenda michulo mag somo bende osebedo kod lokruok ka bende sani koro ok dhi chule kaka ne ichulo chon kane jiwo somb nyithindo ma bende yutogi ni piny e bwo chenro mar HELB. Sani koro iwacho kanyo ni gidhi chiwo gino motesi ni scholarship, kendo en chenro mopogore gi mosebedo kaka itayo go chenro mag somo e pacho kae. Nyakwara Mgajwang' waketo wang'wa ang' nowinjo ni to jatend piny Kenya dhi wacho ang'o kotenore gi magi. Waseneno ka bende kinde mokalo ka moko kuom jopuonjre osebedo ka bago ng'anyo ka gi ywak ni pok giyudo omenda mag somo, omiyo magi osebedo karocho chenro mag somo e moko kuom skunde kod kuonde tiegruok ma thur kae. Waketo wang' wang' wawinj ni to yorego mag somo dhi bedo nade. E kinde ma bende kotemo timo limbe kor gwenge ma pacho ka, jatend piny Kenya William Ruto osebedo kawacho Nyakwara Mgajwang' ni wechego mag somo gisebedo ka giber ahinya, to gisebedo bende ka giketo kata gindiko e tich thoth jopuonj mana kaka ne gisingo. Anyisi ni jafwambo marwa Chris Owino nitiere od bura, watudre kode e yor simu. Onyiswa ni to nyaka sechegi ang'o timore kanyo. Chris Owino, intiere nade? Nyiswa ni to e od bura ang'o timore? Waneno ka chal ka gima arita oseyudore kendo thuolo machuok kare sani jatend piny igeno ni biro chopo e od bura. Chris Owino. Erokamano Lydia, ok ibayo idhime kar kar dhogino. Jatend piny William Ruto igeno ni thuolo moro amora kochakre sechegi dakika 7 mabiro, safar mare biro molo kendo chopo e od bura mamalo mar chiwo twak mare mokwongo moyiedhi ka jatend piny Kenya mar abich kaluwore kod penj. Ka inyalo neno e wang' jowi mari, arita kwe ong'aw mamalo, jolweny osepangore kod rangi makwar, jocho rangi makwar monang'o lowo, kendo gichung' tir, gichung' gigo atal mar rwako jatendgi, nikech jatend piny en jatend jolweny bende giikore mar rwako jatend piny kakae kochopo saa 8:30 ma onego bed ni ochopo e alwora mar od bura. Bang' chopo jatend piny biro goyo kogno parade ma idhi losone kod piny, kendo ka inyalo neno kaka ni bende oseketne kama odhi chung' seche ma idhi miye luor ka jatend piny, kendo seche man mochopo kar kae. Arita kwe oridi, obila mag majini ni kae karomgi, obila mapile bende ni kae, jolweny ni kae, kaachiel kod afisa mago bende obedo akisa mar neno ni chenro duto odhi kare ma onge bagruok moro amora kata matin. Lydia, mana kiselero ne nyakwara Ramogi, mae e twak mokwongo mar jatend piny William Ruto kata odoko ni tok yiero mar 2022 ne osebiro e nyim od bura kendo chiwo twak kendo golo gima iwacho gi dho ngere ni legislative agenda mar Kenya Kwanza, chenro mag twak mane okwayo od bura okonye mar keto e tim agenda mage mag dongruok kata manifesto mare mar piny owacho mar Kenya Kwanza. Kata kamano, mae twak mare ma ayanga kata official State of the Nation address, twak mare ma ayanga mokwongo odhi golo, kendo jood bura thuolo mar winjo twak ma kamae. Bang' golo twak ma kamano, jood bura biro twak ewi twak mogol kod jatend piny. Kaneno kaka en ranyisi makende ni thuolo mar chakre sechegi jatend piny biro molo kaka aneno ka kendo kaachiel kod geche molo kar kae. Kendo ranyisi makende ni ka jadito e piny owacho jalup jatend piny en ng'awa temo diro wang'a koni koni mar aneno to en ng'ano ma osechopo mar ma imiyo arita mamalo e kindeni. Seche moko ichwake neno ja ogai mar joyal buche ne osechopo en jalup jatend piny Rigathi Gachagua nyaka Ramogi. Mano en jalup jatend piny Rigathi Gachagua ema osechopo. Ranyisi makende ni thuolo mar jatend piny Kenya mar abich Dr. William Samoei Ruto biro chopo kar kae. Mano jalup jatend piny Rigathi Gachagua ema osechopo kendo riwore kod jodite mamoko mag piny owacho ma bende osemolo ka oting'o nyaka ogai mar bad migawo mar doho Martha Koome, jatend migawo mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki kaachiel kod jotend migepe moko bura bende osechopo kar kae. Ranyisi makende ni gik moko duto koro oseikore mar rwako Dr. William Ruto mondo obi ochiw twak mare mokwongo e nyim od bura mamalo kaachiel kod od bura mar Senate kendo oler ne oganda jo Kenya ni to chal mar arita kwe e pacho kae chal nade. Oler ne oganda jo Kenya to bwo higa achiel mokalo bang' donjo e telo en ang'o ma osetimo, gin chenro mage mar dongruok ma osetimo manyalo bero ngima oganda e ting'o ngima jo Kenya to gin bende e kinde ma oketo e tim chenro mag dongruok gin midhiero mage ma osekalo nikech piny Kenya jatend piny William Ruto ne okawo telo kinde ma piny Kenya kod midhiero maduong' to moloyo pek mar ngima kaachiel kod lwar e nengo mar siling kae kipimo kod omenda mar piny Amerka mano dola. Kendo magi gin achiel kuom midhiero ma bende osekwako piny owacho mar Kenya Kwanza kaachiel kod chal marach mar arita kwe e pacho kae to moloyo e gwenge mag Nyandwat ma Ugwe e counties mag Wajir, Garissa, Mandera kaachiel kod counties mamoko mag hoho mar kaka Samburu, Elgeyo Marakwet West kod Baringo ma jonjore osebedo ka monjo jopiny kwalo jamni kendo kata kawo ngima mag jodak ma e gwengego. Koro jatend piny odiochieng' ma kawuono jopiny geno ni to jatend piny be wacho ni en okenge mane ma piny owacho mar Kenya Kwanza oserito mar rito ngima piny owacho nikech ma kaluwore kod chike ma pacho kae ngima rito ngima jopiny en ting' momi piny owacho gin momigi ligangla mar neno ni girito ngima oganda jo Kenya kaachiel kod mwandugi. Koro jopiny to moloyo gwenge mowuok e hoho mar Okak kaachiel kod kaunti ma Lamu kod Nyandwat ma Ugwe dhi chiko itgi mar winjo jatend piny dhi miyogi singo e kinde mabiro ok gibi dhi nyime kod wito ngimagi kaachiel kod wito mwandugi e lwet jonjore e kinde ma piny owacho tiyo piny owacho monego bed ni rito ngimagi. Kopogore kod mano, jopiny bende oganda jo Kenya ma sani koro piny pek mar ngima omako mafwanda bende dhi keto itgi mar winjo ni to en chenro mane ma piny owacho mar Kenya Kwanza nigo mar duoko piny pek mar ngima. Ma en achiel kuom singo madongo kata mise madongo mane piny owacho mar Kenya Kwanza kata riwruok mar Kenya Kwanza ne okete campaigns mag yiero mar 2022 kane giwacho ni mahino margi maduong' en bero ngima japiny man mochando e chenro ma idendo ni bottom up economic model mar ting'o ng'ama ni piny kendo kete malo. Kata kamano ma osebedo ataro nikech jopiny ma kalo e midhiero mapek ema sani koro uchumi kayo kendo uchumi dwoko e lowo ma ok wachi. Koro jopiny gigeno to giwinjo jatend piny William Ruto ne osingo ni e bwo chenro mar bottom up japiny ma ochando ibiro ting'o malo ma ok otimore. Gini ibiro timo karang'o kose ne en wach mar campaign to wach mar chiemo bende oseidho malo kodok ni piny owacho mar Kenya Kwanza wacho ni giseketo mise motegno mar neno ni chiemo beche ok oidho malo kokalo e miyo jopur mbolea e nengo moyieyo. Kopogore kod weche mag chiemo, nengo mauta ma sani bende koro sani ogoyo piny Kenya nyang'eng ka pinje ma libamba ka piny Uganda kod piny Tanzania nengo mauta ni piny to piny Kenya to nengo mauta oidho malo. Leader gima kelo penjo maduong' en ni Piny Uganda, piny Rwanda kod piny Burundi dho ng'ere idendo gi landlocked countries, gin pinje ma onge kod nam ataro mokiewo kodgi, kendo mauta mag gi kalo gikawo kokalo e port mar Mombasa kata dho wath ma Mombasa mowuok e piny Kenya. Monego bed ni pinje mag Rwanda, Burundi kod Uganda ema nengo mauta oidho malo nikech gionge kod dho wath kata port. To piny Kenya man kod port ma pinjego gole mauta ema nengo mauta oidho malo. Koro ma en achiel kuom gigo ma jopiny dwa ng'eyo ni ang'o momiyo nengo mauta oidho malo to dho wath ma Mombasa monego bed ni nengo mauta ni piny kar kae. Kata kamano piny owacho mar Kenya Kwanza wacho ni idho malo nengo mar mauta ok en gima okwako piny Kenya kende, en midhiero mokwako piny mangima. Jafwambo marwa Chris Owino achiel kachiel ka entiere od bura ka bende wang'ade nikech waneno ka jatend piny Kenya William Ruto koro molo donje od bura nyakoro Mgajwang' ne twak mosebed kirito gi siso twagno mar kaka osetawo piny Kenya gino midendo ni report card. Wadhi ng'iyo kaka osewuotho higa achiel nyaka nokaw telo ka jatend piny Kenya mar abich ka bende geno opogore opogore oganda jo Kenya nitiere kod geno ma bende gigeno ni mondo odhi owinjie gidhi giwinje po ni jatend piny Kenya dhi wuoye mano mar nengo mar ngima medruok e nengo mar mauta kaka Chris Owino osebedo kanyiso nyakwar Mgajwang' ponono ni nitiere gino modhi wacho pare nosingo wach mar bottom up nowacho ni hasla ema madhi bedo sirikal margi geno en ni pod nitiere geno ni gigi nya dok piny mano kanyo gin nyamburko mabende donjo kanyo nyakwar Mgajwang' kotene kanyo gi apiko kata ndururu mago mag arita mager. Ka jatend piny Kenya William Ruto koro donje od bura mar twak gi senators kaachiel gi jood bura e od bura mamalo ka en twak mabende osebed kirito gi siso jotelo mopogore opogore waseneno kosedonjo kanyo koting'o jalupne Rigathi Gachagua duto mosedonjo e od bura ka bende koro girito twak ma jatend piny Kenya William Ruto. Jotend migepe bura osedonjo nyakwar Mgajwang' kamoting'o jatend migawo mar somo Professor Ezekiel Machogu kaachiel gi jatend migawo mano mar weche mag thieth Susan Nakhumicha kaachiel gi jotend migepe mamoko gisedonjo kanyo nyakwar Mgajwang' ka girito jatend piny Kenya William Ruto odonji mondo mi ochak twak mare twak ma bende en elai kaachiel gi chike ma pacho kae chike ma pacho ka mano chik namba 132 dwaro mapile ni mondo jatend piny Kenya William jatend piny Kenya ochiw twak mare ma kamano higa ka higa. Ma en twak mar Ruto mokwongo ka bende koro geno en ni oganda dhi winjo kama dipo ni entiere kod chenro mag duoko piny nengo mar ngima. Jatend piny Kenya William Ruto donjo kanyo od bura nyakwar Mgajwang' ka bende en kanyo dakika 28 bang' saa 8 mar odiochieng' ka bende odhi mondo mi otwak gi jopiny twakno ma bende igeno ni odhi onyise oganda chal mar Kenya chal mar kaka osetiyo nyakwar Mgajwang'. Excellency, may I have permission to carry on with the question?